Nation. Fred! Waya ikoko. Fred? Yeah? Chalari. Aonge wach. Ichio nao? Achiew maber. Oh. Eh. Mary Lindo gochona ka ywak ka. To koro akia ni dwa ni wadag nang'o. To gimo... Oyuaga ang'o? Ni ikono Mary Lindo ni nakone ni kisenindo kode to koro ing'e ni muonyo. Ata gochone sani mondo arekod aeta oro ni WhatsApp. Dongo penja sani koro. Are gochona gocha sani nikech an tugo ma Mary Linda dwa ketago kar kanyo kadwa. Dong ing'eni ambe koro adhier bwana ani makono Fred. Kendo ing'eno ywak manyiso ni en gimokone. Iwinjo Omar? Mary Linda wuon no. Ong'e maber ni ji wacho no muonyo. Mamano gima nyalo kata wacho ne kata ji kata en mane wang' ji mang'eny kata en mane wang' ji tanya wacho ne ong'e maber ni ji wacho no muonyo. Mamano gima en no sekona ni ji wacho ga no muonyo. Iwinjo? Mano kona ni sijui ni no holo ngani luongo Jackton Aburo. No holo Jackton pesa almost 30,000 to Jackton odhi oloko ni mano pesa mano miye kaka girlfriend. Magino nodhi ogoye gi tuwo mondo Linda ward mang'eny man ji nowacho ni Mary Linda nigo kimi. Makata en kama entiere nong'ega ni ji wacho ga no muonyo. Iwinjo? Ma ok mokwongo mar ni mondo ni wach no donjo kuome. Mano gima osedonjo kuome manyago osiepene moko osekone. Osiepene moko osekuodhego. Winjo. Moka luon mar wacho ne mano gima nya wacho ne. To mar ni wacho na miwinjo wacho no. Kanyo omiya ko ni da connect call ni. Da be nangi ka connect call mar jedek to da gocho ne sani munda pime. Dong ana kono Mary Linda ni bwana med Fred no ka bwana. Kech Fred koro dwa tungo wa bwana. Nikech ingeni oramo ni kata wach moro mine iwinjo wa wacho mar interview cha. Mary Linda koni en mono jiwi mondi bi e interview en no kodai. Kanyo to wek wuondi gimomiyo nojiwa. Mary Linda no wacho ni interview no weri go idhindiko gik maricho YouTube. Aito mo tieko ni awera gi wach interview no. Ka watieko dane no ko gocho ng'ado. Ka tieko ni wawere gi wach interview no. To akone ni an interview no kane ka dhi anya kada oro text ka akone ni an okadhi interview no paro ka wuondi. Ma watieko ni okadhi interview no. Ai tingena dichi gi customers ai to neno ka post gine aketo gine status mar WhatsApp nyaka Facebook ai tadhi offline nikech na luro na ol gi weche ne. Koro kose neno ka post gini to watieko kode kaka sani wanyatieko kodi nyano kabi kama intiere no ai to dakika no tineno ka post na biro. Mai no wuona ne mo advice ani kikidhi ma adiero neno ka oneno ni okadhi. Koro bang'e ko neno ka gicho ase post to koro wacho ni onkecho gi asilo ng'eny nyaka dhi. Koro ko gocho na kona ni ananeno ni dhi interview. Okay, kiwuoyo gi Mary Linda tem kone ne ya. Nitiere jok moko monyalo yware an to mana kaka winjo dongo wacho ni simbo kalo bogo. Owere koda Mary Linda go uru business bwana. Kudwa ni business no dhi through werwa ko uro mari in between. Umari. Gimanya kono Mary Linda. Anya kata oro ni message nikech gimanya penje kanye agosho nini bana gosho kayole. Nitie manager moro manyokelo na ka odak Kibera. Ka gocho ni ka penje wach manager no ne manager ire ka manager poko donje tich nyaka sani. To ochako mana kona ni donga na oro ni messages to replies. Yunyako ni an please wachu mari nash gi umundi udumbei okadwa ng'eyo gamiso twangu andire manugu gamiso twangu kata band pok na yao an gima to discuss kodi weche na kama no tamre let's cut off the story nikech en gimoro kadhi penje ni to wach na go mari nash mochako ni na miyo e mari nash yanye umari nash kane yanye an no nega wach yangu ni ok nadwa teteane. Ana yanye nikech nodonje business na to wan waonge gi business kode. An pok nadonjora donje kuom ng'ato na maka yanyo unless ni cross
ino merio mako nani ni anyeta linga kata wachi ni au kamano koro nego ya koso ni tema nade to live bene one live akone ni koro dina chung na we live no dino neno nadi tan na si wuk na di interview wachu kumari nash man kanyo na unge business na mara kodi nen business na mara kodi gimana timo gori icho ni nakoni na di interview emukelo weche gite to dina we kodi di interview no ina interview no aparo ni weche gite ok do wuki kor in gochne Mary Lenda u solve kode issues go an gino gochona ni atio kia kora kono Fred kena akona kone nango ni kono Fred na muonyo gino yaka ina no wachno wachno to wachma adira mok ni mar miriambo ne ji wachno muonyo makata sani ana wuono kata be sani ana wuona se gocho ni kama penje mane gima kungo penje tik ini ndana ina gani makuwinjo wach to ni ibedo ni tuo ni bede words ini ndana ina gani wan kunde mo antire go ko winji ga wach ngono matuwi mane gima gocho ni kapenje to koro an morwake nyinga ni akone ni siche ma obedo ni tuo ine weche mawachire kuomi maji wacho kuomi ji wacho ga ni muonyo ma ini wuoni ne mane wacho na ni ji wacho ga kamano ko kidwaro scandal mar Facebook ranga inya pichni mi post e Facebook makore chalo go ngama to kinyigo pichni go be akone kata sani akone kata sani mani gima chako somo ne sani ready akone ni pichni adira ji lando maber ni Mary Lenda tio muonyuga to owe mo siche modhi hospital to teko mar go picha en go to teko mar loko wange to onge Bwana ne momio apa mirima morugo danjo ne kar kanyo matek ma ngeni alpo ba ko sen karunga do zimi to gochu kon Mary Lenda ne bwana an ka ngato temo pina down tende modhiga down please no an manya ko ni an gobedo ni en Lenda kamano sai promote to ndano konyal nini ya okonyal nini okonyal control la mondi gikma osem gikma senini be samoro yini wuoni ne mimiyo Mary Lenda nongea gikma asenini mase mana nakoni ni on the first interview there is a way mana benefit go mo be pod kata ni kiaga onge ngama nyalo control ani koro gimanya chwanya go marino mano ginema weyo winjo adira Mary Lenda no konani monda we interview ine be na winjo wach Mary Lenda marino kudabiro ange to gini no ningo accept ni no setimore no setimo interview gdhe mbele nikech kako medo duo wacho marini an ngeno kaol in fact an onge ngama nyalo stop timo gimoro unless ni odhi ka jogo nega no will remain a history nikech an okanya tho talingalenga kamano mara an remba kech manoma koro kon Mary Lenda timuru activities utegi Mary Lenda but anytime ma odonjore koda ne gino biro medo wang kake neno dwano wang no nikech an LTN kumwese chope go wadhi kode mbele okwadog chien in fact gi makoro wadhi eni to koro wadhi ngawe marach koro kwer Mary Lenda an ka gigena rach ne obloka owere koda ngama nyone ko beni complain nano ne beni sani wayalo buche nen nikitala nikech ne manyange ne masiche moko buche nyadhi bedo matek nyen nikitala emanyone bedi wayalo buche to gisani nikita no poko wuyo kata interview no watch gino motieko wacho ni eno koneno kama gino rachigo but eno koneno kamora mora magino rachigo interview ok no dhi marach nikita lagu won mana paro ni gino dhi chwanyo Mary Lenda ni eno ya kanye momiyo gini chwanye une munge kaka samugo mbaka tuketo nyinga diere kanyo sani koro ochako tuch ga another story in fact it is a different story ma akeka tani kora kon Mary Lenda nango ni Mary wach mari ya munyo niyo ya kanyo to yakura ni inyalo kono Fred na munyo na kono Fred ineno man Mary Lenda weketi pressure nyago chono Mary Lenda sani ai mak mani go call mar jedek ni embakiaga ki call mar jedek ni embakiaga ki to dile ben nyanga ka kikete wacha ni Mary Lenda niko na nikika di interview
Gimomiyo kona ni kikadhi interview ler nalero mari Nash nikech in wacho ni mari Nash loko ga gik moko YouTube mondo discuss wach ni tieka go mari Nash kik ubed ni because an bo kairo grudge ni odwa chako yware kodi to in ja social media ubero ja social media ubona ni en gi fan magi en ja social media madhe dala wan kore kwadonjo. Yeah, we don't have with okwan gi fan base maduong' ahinya, but we don't regret what the dal what kore kwadonje e field. Marylinda en ng'ama wuok e field. Koro gimo yware ne gi joma donjo kane. Gimo onego accept makosa mare mar kono ni kikadhi interview. Nikech an kata Mundi Wuod Mbei nakia ni wuogi Mundi Wuod Mbei ma en owacho ni seche mano mari wacho ni wuogi Mundi Wuod Mbei no en daki penje ko kano Mundi Wuod Mbei no onge kata akoni ni anange nadi kata wuoga go Mundi Wuod Mbei to an kata wacha miso anangeyo koro ne accept makosa mare no kona ni kikadhi interview mane gi mano chwany mabe an nakoni ni Marylinda wacho na ni kikadhi interview an nakoni ni na yuago ni mana gima ndeko to ine miwacho ni gima ng'eyo ni Marylinda imoro ni gino ang'eyo joma ng'eyo status na iwinjo kora moment mikone ting'ena kwonga ang'eyo ka bi neno aneno ka in pok view kata status na ng'amo neno en Marylinda to Marylinda ne en chunyo tieno to chat kod chunyo tieno sa 7:08 ng'ato penja ne ni wach ni kita love ne yakanye koso nikech picha mono gi gocha koso kiane thum mano golo an ok adwoke an ang'ie gigo nikech chunyo tieno ok onego bed ni achat gi chi ng'ato iwinjo koro akia kaka gini ne wang'e koro kidogo ioro na picha mobedo screenshot to luor kar ne kita love no ang'en automatically bwana ng'amo timo psychology bwana ariek iwinjo kik ng'ato nena jawaka kora moment mibiro ni Omari mana ng'ome ndike status na ting'ena achiel ang'eni pok ng'eyo kata status na iwinjo ang'ano orni iwinja ko ne bwana weketa ge pressure mar Marylinda ino kikona ni okay an mana koni ni bwana weketa ge pressure mar Marylinda nang'eyo automatically ni en nikech an nitie kaka a filter status na jok ma machwai mang'iyo status na moko magine manono adiri kucho iwinjo kang'eni ati ni kigine tidhi kelo issue kata jo angla ge kiana adiri okine status na iwinja a block list no long Marylinda ge no wege we nikech gin jo pang'ang'a ginyalo medo lando gimedwa no landi koro ang'e tiji gi status kanyo gineno mondo giter pang'ang'a iwinjo jo pang'ang'a ba we neno nikech pang'ang'a ge mwadwaro no mondo landre no koro jo pang'ang'a tiwenegi to jok moko ma igi wang' to onge gimodhi time gimodhi lando be onge magi iblock kucho iwinjo koro nakia ni Marylinda osewe pang'ang'a donje paro mathin emomiyo nowe poro neno gi Omera wach Marylinda na winjo ma anochuna penje go to ini bana ina gani makiwinjo wach ni mondo ni nyakibed matu mabe an mane gi macha agochuni ka penje ini kiwinjo wach ni nyakibed matu makoro sani opo speech ni magalagala ni aonge Nairobi an Kisumu sani opo aneno ko post speech ni magalagala mara sijui nini Nyasaye mondo to gi kuma post beri chukuro ochuna gochuna penje go nikech asebudho sana ko kawuok kode Eremi chako werna kaka nuwuogo mari minge nuwuogo nogocho ni gachien kanyo nogocho na recordings go te recordings meke monogocho na gogo nitie ani ngeni adak risk live kata ana wuon nor naga recordings go manuwuogo kodi koro kawune ka fwen noro na gino no record kaka nuwuoyo koda ora record kaka nuwuoyo kodi tige gimatimo nega seche mondiko na message malong ta kone ni ma okasoma kata dhi mana kune ma okasom ndikna gima short manyalo soma ng'eny gi gik matimo koro kata recorda no akapan ne gimoro moka 1 minute na kone ni gini okang na winja na od weche ugi okang na winja keni na sekwiri ni gik mang'eny ang'eny gi gik matimo mukanya kendo na concentrate voice ni kora chiko ita voice awinjo gik miwacho na kara nen mo recorda mari man gino pok na winjo ga ere kaka wuono ko nan nawro ni voice kaka wuego mari ma wuego mari tidagi winjo koro bagochne gocha Marylinda kwere ne an aonge gi wach gi ng'ata ng'amoko yware koda lakini kopo ni ywari koda ni temo ni pina down tando kora ketie lo koro recordings mono record oket kumonyalo kete
iwinjo to an to were koda, an personally were koda, to imbe sami wuoyo kode, just avoid my name please, nikech an samo duoko na gigi an ko ambe koro kako medo temo ng'awe ne an ma ka ng'awe to rach an ting'e ni ka ng'awe to ayie everything nikech an to kane gima luoro everything ayie ang'e ni ajawa ka oting'o ajuoga oting'o guns oting'o ang'o ang'eyo industry matiye koro kona mere lenda go uru business ko kuponi odonjo mari gi LTN were go uru please gochne mere lenda kwere ni oyaye kumosoko no an mar Maryland mar nkech onego beni watimo an ma wachno law mari wachno ni mo la masetimo wuogi Maryland mondo wachna gima make sense to Maryland podo insist mane wachi ingeni kudo wie seriously koro apano neno wich kut moro koda kata mar chako wuoyo koda to don koro kako medo ng'awe ma koro chako bawo na weche moko mineno mang'eny to an koro an ta onge gimoni ati I feel sorry to no kweri an gima rach ka do accept ni osetimore wadhi mbele go sie pana onge noma jok mose chwanya mang'eny wawuoyo godo but kopo ni medo ng'awe to ambe ang'awe koro gik moneno medo soko nago mago to odhi kumarach gochine kone no owere gi stocho mari dhuru mbele gi business an dogine iseneno ka agocho ni ati akoni kata pang'ang'a mar ng'ato mana ng'ama odonjo na mano tanyalo wuoyo wiye te gik mang'eyo koro an adwa nini an wagochine ko yie ni mondo mi were gi weche go to were go to koko nyal to mondo block it. That's the only thing I can do. Sawa baonge no. Adwa wuoyo kode ko yie ni mondo mi were gi weche gi nikech abaul gi weche gengo. Onego beni nti gik matimo moko onego beni ogona koko gi gik manotimre ka onge. Onge rach ba in wuo gi Maryland owere kodo. Sawa wagochine are aneno koro na gik mang'eny ma. LTN Low Trending Mission.